Jatende to nyaka itang'. Nowacho ni joma timo coup gi, an aluonge ni coup, miluongo ni Gen Z gi. Matemo loko. Gionge jotendgi, gionge kabindgi, kendo gionge party gi. Kamano. To kapod owuoyo to chako wacho negi niya, ni akwayou ni mondo uwe wach ng'anyono mondo koro udogi. Ng'ama iwuoyo joma onge jotelo tiwuoyo gi ng'a madhi lando negi ni En, giwe en, ng'anyo. en, en jalup Aya. jatend piny onyalo loso kod oganda mondo Sama giwinj. oseng'eyo ni gionge jatelo, Kamano. gionge kabila, gionge party, Kamano. nong'e kanye to gini kata rais nopoyo mobwok ni he ento no gigi nong'e kanye. En sama owuoyo kamano to oneno ka jogi barupe to gindiko. Kamano. Kwayo to gichiwo. Proposal to gi reject. Concert to giloso. Idere ka giwacho ni gionge jatelo. Ok jatelo gin go to ponda ponda. To kiwacho ni gionge jatelo, ni ing'e ni gionge go, tiende ni imbi konyo gi pando wach moro ni gin gi jatelo. No, iwacho ni gitemo tude godo. Mar ariyo, sama ni loso gige ng'anyo mag Gen Z. Kamano. Ni iwinjo ka odhiambo kodhiambo nyaka chuny otieno, nitie political rallies manitimo Kenya ka e mbui. Mane ji ne romo kendo Ne ji gin ne political twak. rally to kendo Kamano. to kendo wanyisi political rally go na nyalo yudo moro ka ni ji 100,000. Kamano. Onge rally e Kenya ka e bwo wang' chieng' mane osebedo kata gi ji mokalo 60,000. Mana adier. Oganda ne donjo Tiende ni kar rally manitimo ka ne dongo dongo. Matiende ni ng'ama nitie mane mobilize ji nitie. Kamano. Joma ne wuoyo miluongo ni speakers nitie kendo ning'egi kata ka ok awachogi ka sani tinde asewachogi mang'eny. Magi rallies mane idwa golgo. To rally moloyo monego ter jalup ker dala moloyo en gima ne iluongo ni Limuru 3. Kamano. Limuru conference mane oluong Limuru. Kamano. Machalo gi conference mane oluong Limuru 2012 gi 1966. Kamano. Limuru 3 weche manowachie ok ang'e ni isewinjogi, No, thothgi winjo no. nowach gi dhok Dhogi. jogot. Kamano. To ni iwacho ni ng'ani nyaka dhi dala, ng'ani ok oromo telonwa. Kendo ng'ato nowacho kanyo ni to kendo komni wang'ni kwakawe to ok ochak odog kamoro. Mano kaluwore gi manowach kuno ma wan wawegi ne ok wanyal ok wanyal ng'eyo ne giwacho gi- Un ok gi unyal dhok winjo mane. nikech ne ok uloko dhok manowachi. Kamano, ok waloko dhokno. To gimomiyo wamako ne wuoyi ni bura kata ne ok odhi. Kamano. Nosewacho ayanga ni en owuon tinde en e jatend Jomasawa. Jomasawa. To ka en jotend jogotgi, Kamano. to jogot ochoko bura ma giwuoye gi dhogi, to gibayo wach ne jatende, to ling' aling'a onge kuma ochung'e mowacho mokondem gi dho kisungu ni gima ne jogo timo rach ok onego timre Kenya ka. Joma wacho ni ginyalo golo jatelogo dwa ketho chik nikech jopiny ema noyiero jatelo to un uchokoru kaka anyuola udwa ni ugol jatelo. Ne ok owacho mano, nyiso ni noyie gi gino. Gima chielo manyiso ni noyie gi gino, joge mosiepene ma wedene mochiko ne ni kanyo kendo nowuoyo marach kabisa. Kamano. Gimoro bende notimo, nowuoyo Kasarani to kendo kapok ochopo Kasarani, Kamano. mowacho richo ker machon kabisa. Kendo richoge manowachogo gin richo madieri ma kata wan emwa, kata wan wang'eyo. Kamano. To kuchako duogo koni ng'ano ng'ama ber tinde gilosore. Richo ko ne oriambo koso richo kata mana nitie to koro yie nober. Osekwang' mondo olokore oaye richogi. Iwinjo? Omiyo chieng' manowache bende ni jogot ok nyal yie gi Raila Odinga kamwe. Tiende nowacho ni kata ng'a timore. Ok ginyal To yie sani kode. nochako oduogo koni ooyo Raila Odinga koro paro ni en ng'ama Nowacho ni ber. nowacho ni nonyise ni en ng'ama rach to koro en oduogo ong'iyo onge rach moro. Kara Ka ok wadhi nyime- jatelo. ka wadhi Jatelo nyime- ema nyiso ji gik moko en ok nyise. Ka wadhi nyime. Jalup jatend piny osebedo machiegni kod jatend piny Kenya. Po ni chenro ma kama odhi nyime mogole kom, ok onyal golo siri mamoko ma oganda jo Kenya ok ong'eyo ma nyalo biro kelo weche. Ing'eyo, nitie oath mokawo ni ok ogol siri. Kata an ing'eyo ni nitie oath makawo ni ok agol siri kaluwore gi koma ma antie sani. Kamano. Koro katimo mana abiro timo richo. To bende siri go ok en kende mong'egi. To Ji mang'eny mong'egi kisekawo chik ni chik owacho ni gigo ok iul kamoro. Kamano. To ok ibi ulogi. Ok oul kamoro kaluwore gi kom ma entiere, onyalo ulo kosewuok e kom koso chutho. Ok onyal ulogi chutho. Kamano. Nikech gin siri mag Kenya, ok siri mag president. Kamano. Nitie siri mag Kenya ma ibetgo mitho idhi gi lo. Kamano. Nikech kiulogi aula abara mach, to piny moro nyalo biro kawo Kenya malok misumbane. Kamano. To kendo weche mag development be nya kethore. Kendo weche mag ohala be nya kethore. Kendo weche mag loso pesa gi mwandu be nyalo kethore. Kihulo ne joma wapiemgo e gigi, siri wa mantie. Omiyo en kokethore to kotimo mano to ndhogo Kenya ok ondhogo ker. Kamano. Ofise no ok oyiene wacho weche moko kata kongima kata kochiegni tho kata kosetho. Nyaka oling odhi gi weche moko mantie e bur. Aneno ka en kama koro diye nyaka e kona kama seche moko nyalo bedo gi thuolo mar loso. Jood bura nigi thuolo mar biro go ombulu chieng' tich ariyo. Kendo jalup jatend piny bende koro nitiere kod thuolo mar biro wacho korka kore e nyim od bura. Iparo ni ang'o manyalo biro timore odiochieng' nikech ketho to osepangne 11 kendo osewinjogi, ang'e ni osesomogi. Ang'o manyalo timo chieng'no manyalo rese to kata kok rese to loko pach jomoko manyalo biro bedo ni gin jood bura odiochieng'. Nikech ang'e ni nitie jok masire, gi mago mok sir, gi mago mantiere e lai kanyo, gikia ni gidhi ginind koni kata ginind nikech jomoko nyocha oketo sei to moko osewuok kawacho ni ne giketo aketa kokgi mondo chenro ni okete okel e nyim od bura eka gi